Moko kuom jood bura mawuok e kaunti ma Nyamira omedo golo paro ma okikore ewi paro mar chik mar omenda mageto juolo osuru ne mwandu ma pacho ka. Jaod bura ma Kitutu Masaba Clive Gisairo owacho ni jopiny osenyise ni kik oyie puodho parono nimar pek mar ngima ema owinjore rangi kaka inyalo fuong' ma ok med osigo mar osuru. Korka kore jaod bura ma North Mugirango Joas Nyamoko to koni chikno ber kendo ema dhi rieyo ochumi ma Kenya. Ni lazima tuangalie na tuangazie ili tujue ni kina nani ambao wanatuambia ukweli na ni kina nani ambao wanatudanganya. Hata huyu Victor amesimama hapa anaambiwa ati kuna tax anaenda kulipa ya nyumba ya 3%. Na wale ambao wanaongea juu ya hayo maneno, some of them are our leaders. Let me tell you, na niwaambie vizuri, there is nobody ambaye anaenda kukata tax ya wale watu ambao wanafanya biashara hapa nje. Kwa hivyo mi najua and I know for a fact, na huwa anasema ukweli, that in the near future things are going to improve. So ni ile tu kidogo kidogo hivi. Kama mheshimiwa wetu, tunakuomba utuonee huruma kama wamama. Saa hii umesikia mahindi ni 220. Pia sisi ni wamama wa Kisii, tulipiga kura kwa watu wote, hakuna mwenye atakutisha, ni sisi tulikupea kura. Mtu asikutishe huko parliament. Sasa sisi ndio tunaongea kutoka hapa chini masinani, hivyo mtuhurumie nasi tujue vile tutafanya watoto wetu wenye tuko nao. The finance bill as it is right now, Kitutu Masaba, whose vote I carry, votes a big no. We are rejecting the bill. Let them come to the table. If there are issues we have, let us share with them. Our work is not to say the government should not collect revenue. The issue is at what time and which formula are we using. Jalup jatend piny Kenya.